Nyakwa Ramogi tarik 23 dwe mar adek intiere wang' sama yudo weche manyien moikoni chenro mar migago mage weche maomiyo pek. The government agencies are on high alert. If there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with. Jatend migao mapur Mithika Linturi wacho ni gisechako nono mbolea mabandia mawachore ni osebed ka ipogo moko kuom jopur e pacho ka. It takes a strong heart for you to get to heal from this process. As leaders, as students, as the management, we shall overcome this. Mbalariany ma Kenyatta nyobagora paro tino manyoro ne jopuonjre 11 mag mbalariany no manotho e masira mar apaya juma mokalo. Tatiyo kliele barka o miyo jokuo advantage mar biro ngato kwalo ringa kinyi no kwalo bucha o kwalo duka makama ikuelo nyake to ka police ok nyaneno nikech ji ni mudho. Joale chiro mabom Bondo sub county bago ng'anyo ka giywago lal kod kuo mosekel kod lal mateko stima kuom dweche 3 mokalo. Nyaka Ramogi ntiere kama kare mar yudo weche manyien mago matimre pacho ka indi gima dhi nyime kod timore. Omiyo bed kode chakruok nyaka giko nyinga Ochieng' Emmanuel Laiwa duto mag tudruok gin mago man thuolo. Ka wachako en jatend migao mapur Mithika Linturi wacho ni piny owacho timo nonro mar mbolea mabandia mawachore ni nitiere e pacho ka. Kolose gwenge mag Naivasha, Linturi wacho ni jogo mibiro yudi kod ketho makamano ibikawnegi okenge mager mag chik. Dwaro makamano tok duol mochung'ne rango rang'iny mag mwandu KEBS yango ni nitiere mbolea mabandia mosebedi kiuso e pacho kaendi kokale dero mag NCPB. Nyaka sani duoko mar nonro makamagi ni duol mar KEBS biro chiwo juma manyien. Komachielo Linturi wacho ni apise pok oyudo ng'ur moramora kotenore gi mbolea mabandia komedo ni jopur mano oseyudo mbolea kik bed kod to moramora. That is why these values, then affordable housing, I think this has been over-explained. Kenya as a standardization mark for or no institution that checks on standards. I have not received any formal complaint other than what we read from the media of anyone complaining of use of that fertilizer that is alleged to not be of any quality. Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet the required standard. And because the government agencies are on high alert, if there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with within the provisions of the law. Kaudhi wach manigi lit en ni lit gi kuyo ne okwako mbalariany ma Kenyatta Otieno Manyoro e kinde mane gitimo rapar ma jopuonjre mag 11 mane olalo ngimagi e masira mar apaya. Kotelni kod jatend jopuonjre mar JMA mano mbalariany no Kusa Sarova Bonaya, jopuonjre go nomoko misuma matimo rapar mar masira mar apaya mane jopuonjre go juma mokalo. Kaluwore gi Bonaya, masira makamano ne owegi gi buok kata nowegi gi buok mathoth wach mane osir gi jopuonje mag skundno. Jalup chancellor ma mbalariany ma Kenyatta Paul Wainaina mane oloso gi jopuonjre go motelo wacho ni hocho pod dhi nyime ne jopuonjre ka achiel kod jopuonj mane yudo buok kaluwore gi masira no. Wainaina omedo ni jopuonjre moko 18 pod medo yudo thieth ma Nairobi. Alam mar ringre jopuonjre manotho e masira no ibiro timo odiechieng' makiny e lap mar mbalariany. Every time as we continue living, as we continue with our studies, as we continue serving you as dons and colleagues, it's always good to ask ourselves, if I'm called today to be with my Maker, how will it be with my soul?
That's the question we must always keep on asking ourselves, so that we always appreciate that God is with us and our lives belong to God and is so clean, and always we acknowledge Him in what we do and as we do our studies and our activities in this world. So we thank God because we have seen even the parents of the student who passed on. They have been strengthened. They have been here with us for the last 2-3 days, and we have seen a community of student, parents, relatives, and us who work here that is guided by the wisdom of God as we believe and mourn together. It takes effort. It takes God's guidance. It takes a strong heart for you to get to heal from this process. As leaders, as students, as the management, we shall overcome this. Odomedo timo mos ne jonyuol manawito nyithigi kaachiel kod mbalariany ma Kenyatta kaachiel kod jopuonjre. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng' kwa piny owacho mondo mak achude ma osombolea mabandia. Noloso kaluwore kod pedha manomiyo maki jo manoyud gi mbolea mabandia kaunti ma Kakamega. Kogolo kane piny owacho ni achude ma kamago nego chope nyim doho kendo ng'adne gi bura. Jaod no lose romo mane ochiwo kodhi ne jopur kanisa ma Iyenga ACK. Kwacho ni piny owacho nego ked kod mibadhi weche pur mosebedo mathoth e pacho ka. Wacho ni obiro chiwo tans 65 mag mbolea ne jopur ma Ugenya ndalo ariyo mabiro kod puonjo jopur ewi keno mar omenda kod uso cham e nengo maber. Kenya kae wasebedo jomibadhi matamre gi nono. Mbolea imako maricho, kodhi bende yudo maricho, pesticides yath migoyo cham bende ikelo maricho. Jo Kenya nyaka bende dogi chien gine rento gidwa dak nadi kaka oganda ma jo Kenya. Nyaka wadogi ento no wadak nadi chon. Our values, our principles, what works best for the country. Dak bed ni wan sani irono sasa pesa. Intakini ni pesa kati nigo nyawadu okobadhi. Takini ni pesa kati kwa nyawadu okobadhi. Okwanyal run country kamano. Mondo Kenya bed Kenya makila ngato eno sip nyawadgi. Kila ngato is brothers keeper on our sisters keeper. We must ensure that we live lives within our means. Ensure to earn honest earnings in our lives. Kikibed ni idwa ni kwal ka uono mondo imanya wadungi mobodak kiny. Nge sama ikwalo fertilizer ngato dhi puodho timo maber inego joma ng'eny kabisa. Sama ing'iyo ngato yath monego bendo goyo e alot en yath marach inego joma ng'eny kabisa manyiewo yadhno. Sama ngato nyiewo kodhi marach to in imitimo mano inego joma ng'eny kabisa nikech samoro joma ng'eny odepend e kodhi no mondo giyud go pesa mag chulo school fees ka gichiemo. Sama timo mano to in koro irango kanye. Sirikal mamalo bende koro nyaka ket teko mang'eny e ng'iyo gik mang'eny mabiro e wach mag pith gi pur. Moa oko gin gik ma opiedhi mopimi moyud ka gik mabeyo manyalo konyo thurwa kae. Ka odhi weche motenore kod skunde, jotend skunde mag sekondar ogolo kwayo ne migawo mar somo kod mar keno mondo miyo chiwo omenda ne skunde kinde mowinjore kaka dwarore mondo miyo ogeng' chandruok kod ohinga mag gope ma skunde ka omenda oleo. Ka giloso boma manyamire mo mar chiwo bursaries maromo $43 ne skunde mag sekondar kod mago mag puonj mamalo. Jopuonje go noyango kaka leo mar omenda e skunde osekelo chandruok. Jopuonjre mokalo 6,000 noyudo kony kaluwore gi chiwono. Kata kamano jaod bura ma gwenge go Steve Mogaka nowacho ni bursaries go noleo gi dwe achiel kaluwore gi chandruoge ma piny owacho kadho e weche mag choko osuru. I'm urging the National Treasury to know that education is the biggest budget this country runs, because it is only through education that we can get our children where they must be. And for that reason, I want to urge the Treasury and the Controller of Budget, when releasing expenditure for budget items, to consider education as a priority item. Wakati wanatoa pesa kama hizi, wao wakitoa wakati shule inaanza, wakati muhula unaanza, kwa sababu zikichelewa tunakuwa na changamoto nyingi,
na hatuwezi kufanya shughuli zetu za shule vile inatakikana. It makes the schools unable to pay their suppliers, and then suppliers are not able to supply us. Actually, they've been giving us a lot of conditions lately, especially the learning and teaching materials. Joale chiro ma aboma idore sub-county Mabondo, county ma Siaya nombago ng'anyo mamuole chirono kalore kod lal mateko stima kuom thuolo mar dweche adek gino moseyogi kod lal mathoth kod kethruok mag mwandu to kod chiemo miketo e fridge e kin mamoko. Giwacho ni okenge magiseluwo machopo kuom duol makeyo teko stima pacho ka Kenya Power osebedo ka gore Luanda ni mar pok olosnegi dag stimano kata transformer kata doko ni jo Kenya Power to siko kalore gwengego mar somo mita. Weche magarita kwe bende oserochore mokale chirono kod alwora mare gino mamono jo ohala mar apiko tiyo e kinde mag otieno mopogore kod ndalo machon mane ohala dhi maber nyaka e kinde mag otieno kod odhiambo. Koro gikwayo duol makeyo stima modonjore wachno mane ni stima oduoki mondo mi ohandgi kaka mag thedho chumbe kinde mamoko oduogi wang'e. Asebedo ka adwaro mondo mach obedi bar to mach mikelo nwa bar osebedo ka thagowa. Sani dweche adek waonge gi mach. Wan kod sida joma uso soda nigi shida. Wan kod sida joma uso ringo nigi shida. Joma timo welding ka sani giloro. Stima ok wanyal koso kuom dweche adek nikech nitie jok motegemea stima no loso kaka gidak e family gi kaka gipidho nyithindo. Sani ji obeta beta ok onge gima gitim. Stima onge to lori to kalo ka pilo jo Kenya Power kalo ka pilo. So ok understand gimomiyo stima ok kelno. Jo Power biro somo mita e bucha na kacha to gisomo mita to mita osebedo ka stima onge mita ok ti. Ana wuon apenjo gin to yawa ok ukelnwa transformer ka to ng'ata achiel kuom gi noduoka ochoka chir duoka ni no konya kelo transformer nikech ukwalo gamo. County government marwa Masiaya kuom ng'wono bar kober kata kike bar kober kamiluongo ni abom wane mudho taya ne utimo maber bukelnwa taya kamulika mwizi mamenyo bar te bar taya tiyo kliele bar ka o miyo jokuoyo advantage mar biro ng'ato kwalo ringa kinyi nwang'no kwalo bucha okwalo duka makama ikwalo nyake to ka police ok nyal neno nikech ji ni mudho. Ya Ramogi koke gwenge mag abom mantiere sub-county Mabondo, county ma Siaya obro kawo yo kata kamano kapok wakawo yo ntiere jogo mabende loso kodwa kendo neno chenro mar migago erokamano Runi Miao wacho nena achiel kachiel Irene Halima wacho nena ka ntiere gwenge mag Ruai ntiere ng'at maluongore ni Glenn Don ka ntiere Migori erokamano kuom kete RamogiTV Maxwell Oswelo ka ntiere gwenge mag Semerat erokamano kuom kete RamogiTV chenro mar migago Sara D Akoth ka ntiere Ugenya inbendi kete achiel kachiel RamogiTV Runi wacho ni entiere Narok County 033 erokamano kuom kete kare Rebecca Uma ka intiere Anyuongi bende wacho ni Chieng' Emmanuel ni yo makare no chenro mar migago Diana Kish ka intiere Mala e gwenge mag Machakos bende nenowa Nyarwakula Mfangano bende wacho ni Chieng' Emmanuel ni achiel kachiel ka intiere gwenge mag Nairobi Donholm erokamano kuom kete kaendi Nimo Marinda bende wacho ni Chieng' Emmanuel ni aito Kevin Kemo kan kaune Wood Liz John kan tiere Komenya Rabar Siaya County erokamano kuom kete RamogiTV ka achiel kod Nick kan tiere gwenge mag Eldoret bende wacho ni Chieng' Emmanuel aneni eyo makare erokamano Emily Achieng' imoso Masi Twini ka untiere gwenge mag Kisumu erokamano kuom kete RamogiTV to kod Diana Nyarkakan ka intiere Mala to kod ng'at mabende luongore ni Loviano Kumo ka intiere Gilgil Gilusia Mundi ka intiere Mombasa. Kwa Ramogi kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ne chenro mar migago. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa mati. Niko na dondana niharakisha ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni.
So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man-go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana RamogiTV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete RamogiTV wadhi nyime. Jolok ohala mag kuong' minyue kowuok e NAS ka giriwore gi MCS mamoko mowuok Mombasa ne obago ng'anyo boma Mombasa ka giseachiedh nade ma gisebedo ka gikadhi e kinde ma gidhi nyime gi ohandgi. Kolose boma ma Frere mantiere sub-county Manyali, jolok ohala go wacho ni chakre ne piny owacho ma pacho ka chak lweny makedo gi kuong' maricho e kind thuolo ma juma achiel mokalo jonyarita e gwenge ma kadhoadh nam chumbi osebedo ka roko gi kito endi magitimo. Jolok ohala kuong'o notero ywak gi ne obila e kaunti ma Mombasa mano singo negi ni ibiro ng'i wachgino. Baada ya matangazo mazuri ya Mheshimiwa Naibu wa Rais ya kupambana na madawa ya kulevya, saa hii imeingia kitu cha kuhuzunisha. Maana tunajiuliza tangu lini mnazi imekuwa ni dawa ya kulevya? Kwa sababu hawa wamama hawaingii kwa ofisi ya mpiga siasa yoyote kuomba basari. Lakini kinachotushangaza hivi leo
serikali imekuwa ikiwatafuta hawa wamama left, right and center. Kisa na maana ni kuuza mnazi. Leo hii tunataka kuuliza serikali ya kitaifa na ituambie kiwaziwazi, ni kuanzia lini hii pombe ya mnazi imekuwa pombe haramu? Inakuwaje watu wanafata sheria lakini imekuwa hawa wamama wanaotafuta riziki zao, imekuwa hao ndio kitega uchumi cha serikali? Vipo vituo vya polisi vingine vichache ni vizuri, lakini wapo mapolisi wengi na machifu wanadhulumu hawa wakina mama. Kawo kuneni rowere kori kwaya mondo donjeri ruoge mag saga mondo gibed kod yuto mag ohala to kod yot mar yudo hola. Main kwa mogol kod jako mar ruok masaga mar wana anga sako Charles Ngunjiri kakane loseno mar jokanyo mag saga e boma Nairobi. Ngunjiri ne olero ni ruoge mag saga sainoso keto yot manyasani e tijegi, mano miyo koro gibedo e ong'ala manyime mar rwako thoth jomatindo kaka jokanyo. Bende medo ni nyaka sani ng'eny jogo mantie ruoge mag saga hikgi oseniang' emo miyo koro gimanyo rowere mondo obed jokanyo. On behalf of the membership, kuje uongee kitu. The level of employment is becoming low, and therefore most of the people, the young people, are there in the informal sector. However, I would say that this is where we believe that the future is. Because whatever you are doing, however little you are getting, you can still be able to save and tomorrow be able to borrow from the circle. So, in spite of the fact that we've got an aging workforce, we are saying we are here for you. And actually we are applying technology. Because as we speak today, like Wananga, we are launching what we are calling OneApp. On your phone, you can be able to borrow a loan and be able to pay. We are also having what we are calling share trading on your phone. You should be able to sell your shares, and somebody else is going to buy them online using the same phone. So for the young people, I'm encouraging you, technology is there for us, and therefore you should come to us, and we can serve you anywhere in this globe. Jotelo mawuok e gwenge mag Tharaka Nithi kod kaunti ma Kitui dwaro mondo chiw chudo ne jogo mibiro kaw lopegi ne gedo mar yawo maduong' e aora Matana. Kotelni kod gavana ma Tharaka Nithi Mudhomi Njuki gihango ni ogande gwengego ne ok onywande weche gedo mar yawo mabiro monyo shillings bilion 425. Giseo piny owacho kuom ketelela gedo mar yawo no kod chenroge mibiro yawo ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende gidwaro ng'eyo gimomiyo lo mikunyo kanyo itere piny China ni gilose kinde chenro mag gero kamano mar MCA Tharaka Nithi Tharaka Mudhengi Ndagara. Ile process ya public participation lazima ifanyike kabla jambo moja lifanyika pale. Wanasema wamefanya hii, wamefanya hivi. Hakuna siku moja wameniita mimi na Ndagara wakatuambia venye wanafanya. Kama sisi hatujui, nyinyi wananchi mtajua namna gani? Mtaweza jua kweli? Kama kuna madini pale na wanataka kuchota wapeleke China, wao utajua? Nimesikia kuna makateli, matapeli na ni wengi hii dunia. Wametembea wameenda kuongea na mzungu, wamwambia it is all clear. Sasa mkuje mchimbe damu. I want to make it very clear here. Na wacha niongee kizungu ili mzungu asikie na aelewe. Huku Tharaka hakuna wajinga, ama hakuna wajinga huku? Hapa Tharaka hakuna wajinga. These people know the value of their land. And if you are coming here to take the land of the people of Tharaka, you must compensate them for market value. Unaweza ona Chinese wamekuja hapa vile Zengo anasema wanachimba mchanga wakifanya damu, alafu wanasema wanataka kubeba wapeleke China kwa sababu mchanga ya China sio nzuri. Si ati mchanga watakuwa wanabeba nini? We want to do an analysis. Wakati wanafanya kuchimba tujue nini wanachimba, ile mchanga wanachimba sio yao. Watuachie wapi? Hapa. Sisi tufanye kazi ya kukagua tujue nini iko ndani. But we must compensate our people at a rate that they commensurate to the highest price of land even Nairobi. Jokanyo mawuok e dhoot ma Turkana, Samburu kaachiel gi Isiolo odiochieng' manyoro nyobago wuoth mamol
e apaya ma Isiolo mar Sabit e dwaro mar chwalo rite kind dhoudi mosebedo gi lweny kindgi kuom thuolo mar higni mathoth. Wuoth mamuol ma kamano ne obagi kod riwruok mar Strategies for Northern Development SND, ma bende ne oyangi kod jaod bura ma Samburu Pauline Lenguris. Wuoth ma kamano ne ochaki e tong' ma Isiolo gi Samburu ka jokanyo ma kamago mane wuotho ka gichwalo ote mar nyayo rita kwe e kind dhoudigo. Jaod bura ma Samburu Pauline Lenguris wacho ni chenro mar kelo kanyakla dhoudi ariyogo mosebedo ka ok modre pi kuom thuolo ma higni mathoth biro nyayo kwe kendo duoko chien kuom majamni. Tumekuja kuzungumza pamoja na vijana hasa Warani kutoka pande zote mbili, Warani kutoka jamii ya Waturkana kutoka Isiolo na jamii ya Wasamburu kutoka sehemu hii. Na tumezungumza mambo ambayo yanahusu amani. Kwa sababu tumepata shida kubwa kupitana na ukosefu wa amani. Vijana wetu wengi wamepoteza maisha yao, pia tumepoteza mali, tumepoteza wakati mwingi wa kufanya maendeleo, kufanya mambo ya wizi, na kulingana na maongeo pia kutoka vijana tumeona hii mambo itakuja kuisha. Wote tumekubaliana kwamba tutasimamisha wizi wa ng'ombe. Pia mambo muhimu ambaye tumezungumzia hapa ni ile kurudisha mali ambayo yalikuwa yameibiwa hapo mbeleni kutoka jamii ya Wameru. Na wote jamii zote mbili wamekubaliana kwamba Wameru hawajawaenda wizi ya ng'ombe, na sisi ndio tuko na makosa na tuko tayari kurudisha. Mpaka sasa kama ng'ombe zaidi ya 200 imerudishwa, tunajua bado zingine wanaendelea kusanya. Pia kuna bunduki ambaye jamii wazee pamoja na Warani wameweza kurudisha, na hiyo ni sign ya kwamba watu wanataka amani. Maongeleshano itaendelea mpaka wakati ambapo njia mwafaka utakuwa umefikiwa, na wakati ambapo pia vita itakuwa imeenda chini sana, wizi wa wanyama pia itakuwa imeisha, na iendelee hivyo mpaka wakati communities itaanza kuishi pamoja. Maromo grube prabiche kar ching'od bura ma Oljororok e kaunti ma Nyandarua oyudo konyruok mar shillings bilion 6.5 omenda mochiwnegi kowuok e bwo omenda mar Uwezo Fund mondo oting'i malo kendo dongo ohendni magitimo. Omenda ma kamano biro chwalo kendo ting'ogi e ohendni mopogore opogore magisebedo ka gitimo. Kolose kinde mane ochiwo omendago, jakanyo mar NGCDF ma Oljororok David Kamunya okwayo jokanyo mar grubno mondo tigi omenda mochiwnegi e yo makare makelo lokruok e ngimagi. Omenda no ichiwo ne grube mag mine, were kaachiel kod oganda mantiere gi ng'ol mosendikore ayanga, ka ichiwe ne kwan 70% mag mine kaachiel gi 30% mag joma chuo. Kuifanikisha siku ya leo, tunashukuru lebo ya Uwezo Fund lebo siku ya leo tumeweza kupeana shilingi 6.5 million kwa hizi groups. Groups zingine zimepata kwa mara ya kwanza, tumewanzia na shilingi 100,000, na vile vile kuna groups zingine zimekuwa zikichukua, kwa hivyo tumeendelea kuwaongeza. Lengo letu kwa hizi pesa ni kuinua watu wa Oljororok wafanye biashara, wajitegemee, waweze kujiajiri na waweze pia kuajiri watu wengine. Na leo tumeweza kupatia groups 65 na zaidi ya 50. Tumepatiana pesa zaidi ya milioni 6.5. Tunataka kuambia watu wa Oljororok, watu wetu wa Oljororok, mjaribu tu mtumie hizi pesa vizuri. Ukitumia hizi pesa vizuri, tutaweza kuwapatia hata pesa mingi, lakini lazima kwanza uonekane uko na uwezo wa kulipa ile kidogo ya kwanza umepewa leo. Ningependa kuwahimiza kwamba kuapply hizi pesa si kazi ngumu. Hakuna proposal tunahitaji. Kuna watu wanazunguka huko nje, wanajiita walimu wa Uwezo Fund, wanadanganya vikundi kwamba watawaandikia proposal. Nataka kusema hapa mbele zenu kwamba hatuhitaji proposal kupewa pesa. Na kama kikundi hakijui kuandika, tuko tayari kusaidia hicho kikundi. Bora watuambie wanakutana wapi, tunawakuta huko bila malipo yoyote. Ya Ramogi erokamano kuom bedo kodwa chakruok nyaka giko. Joma bende neno achiel kachiel, erokamano Saradia Koth kuom kete e Ramogi TV. Sneda Shalom erokamano. Alois Ochieng erokamano kuom kete Ramogi TV. The Small erokamano. Diana Kish bende wacho neno achiel kachiel erokamano. Mboya Nyarpai ginji mathoth mabende luwo achiel kachiel kaachiel kod Tilen Augush Boniface Evans aneno jogo maneno achiel kachiel kendo go kodwa mbaka erokamano kuom kete kaendi kaachiel
koda Nick gi ng'at mabende luongre kanyo ni Lili Nyandiro. Kamano kuom keto RamogiTV mana mayudo thuolo mar mondo mi wakelni gielak seti. Kata kamano kik idhi mabor nikech koromo sa 8 wadonje chenro mar pautuke mabiro kelni koda kaachiel kod ji mamoko mathoth. Kamano kuom kete kaendi nyinga Ochieng Emmanuel.